Machiegni kendo nyakwarom gajwang' chenro en ratilero kamano kuom medo kete Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien. Rawera moro ma jahigni 15 dhi nyime kod yudo thieth e osiptal ma AIC Litein bang' chamo thuol manigi kwiri. Kaka Cynthia Onyango lero, min rawera no Emily Ruto wacho ni wuode no wuodho thuol no e ofuku kendo chame ma bang'e no luwe e pi modho. Amos Kipto, rawera ma jahigni 15 kende mawuok e gweng' ma Chemogoch ei Bomet ma Masawa, en rawera masani lakteche rango ngimane machiegni ahinya. Kaluwore kod anyuola mare, Amos osebedo ka uso kongandiwo e dho aora moro bang' weyo sikul, kama odiochieng' manyoro ma en chieng' ngeso, joma osebedo ka okonyo e hand uso andiwo ne riko nego thuond alum e dho aora no. Moko kuom joma ne nitiere e dho aora kanyo kata kamano, wachore no nyiso Amos ni nyalo bedo ni thuol no oorne mondo mae jonyiewo mar konge ma uso marandiwo. Wach ma kama odonjo ne rawera ni ma okawo thuol no kendo chako chamo aching' kapok otho tikli. Sasa alikuwa ameanzisha hiyo biashara ya kuuza chang'aa. Sasa baada ya alipouza chang'aa huko karibu na mtoni wakaona nyoka. Sasa wenye walikuwa nausia chang'aa ndio aliua hiyo nyoka. Alafu baadaye huyu kijana akashika huyu nyoka. Sasa wengine wakatanganya labda hii nyoka anatumwa kwaka ndio usipate wateja ya kuusia. Ndio huyu kijana alikasirika akashika nyoka mpaka nyumbani. Sasa alipofika nyumbani alikuwa ameficha nyoka. Sasa huyu mama yake alipoona kijana yake ameshika nyoka ndio alianza kupiga nduru. Ndio watu wengi wa jirani wakasanyika huko nyumbani. Sasa nilipofika huko nikaambia nini shida, akasema ati hiyo kijana ya ndugu yako ameuma nyoka. Kaambia ni nyoka aina gani, ati ile green. Amos bang'e oringo nyaka dala kama oyude min gi Emily Ruto mawacho ni oneno wuode rando kachamo thuond alum ma bang'e oluwe e pi modho ka ng'ama ochamo chiemo manyasi. Niliangalia aliweka mfuko, watu wanasema iko na nyoka kwa mfuko. Nikasema hiyo ni uongo. Nikaona, nikasema madhe wacha nitoe, akadoa. Nikapika nduru, lakini alikimbia mpaka mtoni, akaenda kukula kwa mtoni na kukunywa maji. Alikula tu, alimaliza na alikunywa maji. Watu anakimbia anasema woi. Kaluwore kod laktar maduong' e osiptal ma AIC Litein Dr. Valentine Mbithi, oyango ni rawera no ne oringo osiptal no odhiambo manyoro ka ngimane nitiere kinda kuru kod Asumbi, kama ne omiye thieth mowinjore e kinde no kendo gisani to ngimane bet ni kare. Dr. Mbithi kata kamano olero ne gibedo kod buok maduong' kaka jochiw thieth kaluwore ni pok gineno jatuo e kido mar Amos. We received a young adult male with reports of having ingested a snake. He was received in critical condition and was started on management for anaphylaxis related to biotoxins from snake ingestion. He received the necessary treatment, was admitted in our HDU for continuation of the management and for close monitoring. We are happy to report that the young man is now in a stable condition and has come out of the HDU and he's recuperating well. Bernard Kipkoech men jakom mar osiptal mar AIC Litein oyango ni gin kod chenro mar rwako rawera no e chenro mar thieth makende mar tuoche mag obwongo kaluwore kod tim ma otimo mondo okonye kik onuo lwete kendo. Baada ya huyu mgonjwa kupata matibabu, tumeongea na usimamizi wa hospitali hii waweze kumwangalia huyu mgonjwa kwa upande wa akili kupitia kwa ile unit ambayo inaitwa Mental Health and Rehabilitation Unit, ili atakapoenda nyumbani asiweze vilevile kurudia kisa hichi. Cynthia Onyango, Ramogi TV.